gin jogo ma kata jood bura mag UDA jood bura mag Kenya Kwanza nene gin kod tudruok kata chemistry maber matiyo kanyakla. Koro aparo ni osiep margi en osiep mane ochakre chon e kinde mane URP iriwo kod TNA ka giloso duond bura mar Jubilee. Koro en osiep ma osetegno. Ok apar ken gima osiep man kod weche kaka e kinde kod Gashago. Kendo tich e kinde gi nyalo bedo tich makare. An gadira ni gidhi tiyo maber, en ni siasa to kinyal wacho ni weche dhi chalo nade, lakini osiep mane kindgi to ber, kendo mana kane owacho nitiere fuok mosebedo e sirikal e kinde kod jalupne kuom thuolo mar higni 2 mokalo. Men kod geno ni fuok ma kamae biro mar Professor Abraham Kithure Kindiki dhi dino. Cleophas e bada korka chich en wuoyi maduong', bada korka cham wuoyi matin. Mane kake go dala adwa loso kod jopiny gi endi mondo Chris Owino los kod jok ma ni bathe koni. Wuora chenro ni endi orumo deka moko matin. Ang'o mipuonjori odiochieng' ma kawuono? An gima nya wacho mokwongo kachako gi nyinga iluonga ni Amos Odero. Gima nya wacho gima wabede kawuono ni en gima mora kanyo ni president wacho ni jalupne mo keto sani ni bro serve jo Kenya koko obedo ni ofavor jok moko kaka nose ne rev chien ka. Erokamano kichako kod nyingi, ang'o ma jo Kenya koro yik tich mosebedo? Mokwongo iluonga ni Rigano Chieng'o kaka an jaramula. Wachachiel motegno. Mokwongo wacho ni Professor Kindiki en ng'at mariek, a professor mosetiyo mang'eny. To winjo ka president bo wacho ni jomoko nogocho negi lakini jomoko ok nogocho negi, lakini sani jo Kenya en gimoro achiel. Gidhi tiyo ne jo Kenya te. Wamor gi professor en ng'at ma wasetiyo. Kamano wuoyi matin wachane wachachiel wach katiba. An kaendi wathoth iluonga ni Ochieng' Wuod Migori. Kalore gi gima nyasi ma kawuono ni aneno ka president jalupne mok ochamo muma kawuono owacho ni odhi konyo president tich kendo gidhi tiyo ne jo Kenya duto. President bo medo kwaye ni otine jo Kenya moko ng'iyo region moaye kata joma nogocho negi. Erokamano Cleophas nasekoni ni wabro kawo duond ji 2 modong' ma Chris dhi timo mano e bade ma kocha chonde. Erokamano Nyambaga kokoni an kod jopiny ma bende dwa chiwo pachgi to e nyasi ma kawuono ma osidh Professor Kithure Kindiki gin geno margi gin ang'o, inyalo chako kod nyingi nyiso to geno mane ma en go e bwo telo mar Kindiki kod William Ruto. Erokamano kuom nyinga iluongo ni Caleb Odhiambo Koganyo wuod Seme mokewo Yoma. Amora ahinya gimotimre ni nikech anwang'o ni kara giri en gini mokwongo ne Kindiki onego kawe to kuma ne Gashago wuoke ok wang'eyo kaka gima notimore ma Gashago kawe to koro kata ber kawuono Kindiki koro kawe officially. To kendo waneno ka en mana history nikech moro notimre 1989 bende kane wan gi Dr. Josephat Karanja kane en vice president to gima notimo nomiyo kane uduoge parliament to David Mwenje, the late David Mwenje nogole mana kaka Gashago nyogol. Koro ma en mana ni history repeats itself. Koro mani gimotimre. Koro kawuono wang'eyo ni Kindiki en a man of few words to kendo en a man of action. Koro wan gadiera ni ka gidhi tiyo gi President Ruto to Kenya dhi mbele. Economically wang'eyo ni jopiny ok dhi ywak. Erokamano an kod rawera ma beno ting'o bendera mar piny Kenya akian to en ang'o, inyalo nyiswa nyingi to bende unaweza tuambia tu unaitwa nani na umekuja hapa sherehe ya kuapishwa kwa Professor Kithure Kindiki. Je, uko na matarajio yepi kwa uongozi wa Professor Kithure Kindiki? Okay, an gi nyinga iluonga ni Boniface Ochieng'. Ajawa mabe aseo kanyada kamoro ni nyal kinyi. Amora ahinya gi gima jatend piny William Ruto kaachiel gi sirikal otimo mar keto ni Kenya ka obed gi telo maber mok telo mar yiero miyiero dhoudi mopogore. Odwaro telo mamako Kenya te mzima mok ni kamoro achiel kende midwaro ni mondo dongruok obede to kuonde mamoko dongruok onge. Omiyo an aunga lwedo kendo asiro motegno. Jatelo Kithure kakao ng'at mogik e batha kokoni Professor Kithure Kindiki wuok e gweng' matin Irunduni e kaunti ma Tharaka Nithi, en gweng' matin kendo takwan jopiny tin. Iparo ni mag nyiso picha mane ne oganda jo Kenya kaachiel kod demokrasia maro? Okay, an kuom nyinga iluonga ni Vincent Kumu. Ka kuom ranyisi maneno kuom Kindiki nyiso ni
Kenya wamedo dongruok, wamedo kao jok man piny ka wakelo e telo mondo okonywa loso Kenya marwa kaka osebedo ka ringo mondo wabed gi Kenya odhi mabor, wayud dongruok maber. Wageno ni Kindiki dhi konyo Ruto maber e yore ne te. Erokamano Cleophas, aduoki e lwet Walter Nyambaga bende onyiso to osefuambo weche mage e kinde mane oloso kod jopiny e nyasi makamae. Nyambaga, papen mari. Erokamano, ok apar ka wabedo kod weche mang'eny kalure kod sa ikona ni sa mar weche mag migago osechopo. Obro dok achiel kachiel nikech oganda gi duto te dwani mondo gol pachgi nikech either gimor kata ok gimor, but kanyakla to gimor. Ne gipenja ni bende nitiere migago moro nitiere molosnegi. Koro gisani kachiel kachiel nyaka e studio Cleophas yiena mondo iyud thuolo mar dhi nyime kod welo ma intiere godo. Erokamano Walter Nyambaga, in thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo ka jogi ter migago kaeto bang'e ang' iwuo gi Philip achiel kachiel mano wuol kakra okanyango ang' ne kako ting'o jogo. Erokamano ahinya nyakoro mag jwang' mano Walter Nyambaga kod Chris Owino ka gintiere e kaunti ma Nairobi. Kadhi ane kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo omiya ne pach jopiny tok chamo muma mar Kithure Kindiki. Jo Kisumu to wacho nade, Millicent? Erokamano ahinya Cleophas.